So noma kidogo. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Jolupo e dho wath ma Osindo e sub-county mar Ariade County ma Siaya koro kwano lal mathoth bang' mwandugi ma bende nyalo bedo mar omenda maromo shillings 700,000 kethore kalure kod masira mar mach ma bende ne omuoch otieno ma bende pinyno rugodo odiochieng' ma kawuono ni e dho wath no ma Osindo. Kalure kod jakoma mar Osindo Beach Sofia Atieno Wago ne giyudo report otieno manyoro ewi masira mar mach ma bende no umuocha e dho wadhno. Gima notimre otieno ma kawuono no gochna saa 9 otieno ni banda wang'. Ne waringo wadhi kwachopo wayudo ka mashino wang', kombe, items mag beach te no wang'. Ne watemo matek mondo walawre gi ofis matin ka waole pi. Ne wanego mach. E seche mane wasenego mach nago report mokwongo ne assistant chief mar the area, agocho ne ward admin, achaka gocho ne jo fisheries, mar adek agocho ne jotenda jokombe wa mago wamakre go ne bakone gi koni kuom gima notimre Osindo. Sofia wacho ni chal ka gima nitiere jalno kata jogo mabende ne omoko majno kakoro wacho ni mwandu mathoth ne okethore kata ne owang' e majno. Obila bende ne ochopo kanyo kendo koro gisechako timo nonro ewi masira mar machno. Majni en mach manyoto dirisa kalu ka malo ka dhi piny pieces 2 mane ng'ani no moko mach gi fuel kowite gogo ne ni ofis ne ni mesa. Majni en mach momogi dhano kowite ofis momako gogo mowang'o. En wach malich kosindo nyalo wito gik matamal maromo 700,000 to nono pod dhi mbele kech polise be osebiro mwasendiko statement. Nono pod dhi mbele pok oyud ng'ama notimo masirano. Mane mabino kelo giko mag weche manyien mago matuche koro gwenge gi lak sechegi watudo koro mokanyo 11 kod 12 ne weche